Nyakoro Jwang' kowuok e kaunti ma Laikipia teri nyaka e kaunti ma Kilifi, kama wayudo ni thoth joma chuo e kaunti ma Kilifi pod neno pek mar rwako komo nyuol. Kaluwore kod mine mane ochopo e romo mar thieth manono mane obagi e achiel kuom osiptende e kaunti no. Giwacho ni chunogi mondo gipond ka gidhi yudo chenro mag komo nyuol kaluwore ni chuo chuogi tamore ka gidwaro nyithindo modhuro, gino ma giwacho ni hinyo ngimagi. Lakteche wacho ni pod gibiro dhi nyime kod puonjo jodak ewi ber mar komo nyuol e kaunti no mondo orwake gino mabiro miyogi yot e ngimagi. We actually have provided a lot of information. We have the information education flyers here that has information on contraceptives and where they can access, why is it important. And today we are also having a one-on-one with the women. Our doctors are also speaking to the women and just letting them know the importance of them accessing contraceptives. And just to mention that we've also brought the modern contraceptives, the long term. So this means that they are able to access these services and they can take modern contraceptives that will last them up to 3 years, 5 years. Nikimwambia bwanangu, manake nimezaa haraka haraka, nimwambia bwanangu kwamba kuna zile shindano za upangaji uzazi, yeye anasema kwamba nisipange kwa sababu hata kama ni watoto 10 yeye anaweza wafundisha kama ni shule. Sisi wababa mara nyingi tunapewa kashfa ya kwamba tunakataa kupanga uzazi, na hilo si urongo, ni kweli, na tunakataa na sababu. Manake katika kupanga uzazi mara nyingi wanaodunga zile sindano wanakuwa wazito kupita vile ulivyokuwa unampenda. Wewe ulimpenda alikuwa mwembamba, sasa anakuwa mzito. Sasa hiyo inabidi zile sindano sisi tunazikataa, tunasema afadhali wasidunge hizi sindano. Mimi mwenyewe nilijikubali, maanake hili shirika She Decides walikuja wakatuhoji, nikaona challenge kubwa haipati baba, ni mimi.